Kamano Sharon, ing'e ni gima riwo ji e siasa en presidency. Gima communities manyo as a block en national politics. Ka onge wuodu mathiring'iny mowuok madwaro telo maduong', riwo ji bedo matek sana. Nikech jok madwaro telo maduong' no bro dwaro kuch joluo. Manyiso ni joluo gorruok mang'eny dhi bede e yiero matindo tindo mag MCA, governor, MP. To kwa onge ng'ato achiel mantiere e national politics madwaro bedo president, to dhi riwo wa e politics dhi bedo matek. Gima timore Sharon, mokwongo nokonengo bed ni legacy mar jakom ne dhi mbele ka chama mar ODM dongore. Nikech chama no kore mane build legacy mar jakom. To chama nigi kuonde ariyo, en gi telo ariyo. Nitiere National Executive Council, to nitiere NGC mar delegates ma Kenya mangima. In case of a political party leader demise or exit, ka jatelo tho kata kowuok, onengo bed ni National Executive Council bed piny to miyo direction chama. Kobedo ni koro idwa yier jatend chama, tiyiere gi National Governing Council. Manyiso ni delegates ma Kenya mangima iluongo, to giyiero jatelo. Jakom pod nie pok kata ka liend jakom otuo, to oseyier jatend chama. Oyiere through what process? Mae gik mokelo koko e ODM. Ok giluwo political party constitution and processes mar transition kane jakom owuok ang'o e telo. Koro mae mobago joluo. Obago ODM as a party. Nikech ODM as a party ni emane dhi unite ji. Nyocha ka wantiere shoka Sharon, nineno ka Bishop Manwango kacha wacho ni when the leader lives without a successor, koko we ng'at makao kare. To chon kane joluo diere mane pod joluo wan more civilized and organized, iyiero jomiluongo ni Advisory Council of Eminent People. Jogi makoro tayo community conversation. To gine mabang'e kendo gidhi giyiero ng'ama biro bedo ang'oa ogai mar joluo. Koro kowa onge ogai, riwruok dhi bedo matek. Ineno? Aya, idhi wacho ni wan gi Dr. Buru, no? Nikech apna chiki wacho ni dong wantiere go gai mar ODM. Kosin Dr. Buru inene umachana. Ano kata mora Dr. Buru bedo gai mar joluo. Gima wacho ni process mano yierego emano kotim through the proper channels. Nikech political party is not personal business. Dong sani koro mago mosekadho. Koro wang'ane nani wuoth to koro dhi chana. Donge mami achako ni gi root cause. Kuma problem ae. Koro kuwa bire political setup masani. Wani gi jatelo mobede kom sani. Gi community mare mar Jokalenjin. Ang'eni governor na osemanyo history kaka wariwore kode Kiek Kukulubanga ma jadog nam. Koro omanyo yo kaka wadwa donje gini. Kaka joluo. Mondo koro wasire. But king'iyo jo Mount Kenya. Ing'eyo? Jo Mount Kenya bita. Gigik mokadi? Ariyo. Mokwongo, gin bita ni giwuok e sirikal. Sirikal gine magisebedo ka giran over the years. Makata sani the government systems pod gine magimako. CEOs kia ng'ogi mag departments mang'eny pod gine magintie. Gine ging'e mit bede sirikal. Ging'eyo leverages gi development maneuvers mane gitimo mondo gi benefit gi sirikal. Koro giwinj maber. Jatelo masani ni be en aggressive. Koro ng'eno otero gi ng'wech maber. Koro gin gima gitimo, giri group as a community gi yore ariyo. Mokwongo, mondo sirikal manyien ka negotiations biro, to pod gi maintain some positions e sirikal. Kata sani gine ma pod gintie majority cabinet. Mar ariyo, gidwa mondo gi support ng'ama chielo election. Nikech election ni
chances mar yombo incumbent is very slim. Koro gidwaro ni gi support ng'amok jarabuon mondo election manyien giwach ni donge nwamiyo u support jok mok jowa, koro umiwa support mondo giduogi e sirikal. Mane kwan ma gigoyo. Wan kaka joluo wan gi kwan mane? Erokamano ahinya. Mane piny maduong' kwan mane ma bende wantiere godo? Wakil nene yo